Irio nade jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari mantiere studio ka yiena mondo miye thuolo mondo miyo nyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye. Olonye weche mage kae to en modhi miwa topic modhi wuoyo odiechieng' ma kawuono. Machiegni daktari? Erokamano. Kuom nyinga iluonga ni Dominic Hamisi Owino. An wuod Migori County, Awendo Sub County, North Sakwa Ward, Ringa Village, Saria Primary School. Kanyo e kamae, kamano. Alonye leche e laini mag physiotherapy, walungo gi dongere kamano, e donwa mar nyapacho, walungo ni jarwecho. Mage laini malore. Koro idwecho kanyo alonye weche mag choke kod leche. Kanye kama alonye. Erokamano ahinya. Daktari, adwa ni mondo mi watwak odiechieng' ma kawuono ni diher mondo mi wawuoye weche mage. Kawuono adwa ni mondo wawuoye e nyapong' tielo. Nyapong' tielo. Ema adwa ni mondo wawuoye kawuono. Nyapong' tielo. Nyapong' en fuon mane mar tielo, daktari? Nyapong' en fuon chogo matin mantiere chongwa kan. Mane mwaluongo ni nyapong' tielo. Kamano. Nyapong' tielo thothne tije en ang'o, daktari? Nyapong' tielo ni en gima keto chong mondo be ni en chong joint mar chong ka. Koro en ema koro okonyowa ni mondo inyalo dolo tiendi kendo inyalo rieyo tiendi. Mane nyapong' tielo, mane tichne motimo kanyo. En ema biro control leche mawuok e bam ni malo karingo kakadho kadhi ogwandi gi piny. Kamano. Erokamano ahinya. Koro kawuono idwa ni wawach ni nyapong' tielo timore nade? Koro kawuono gi dho ngere awadwa ni mondo wawach gima waluongo ni chondromalacia of the patella. Koro chondromalacia of the patella ni ema adwa ni mondo wawach kawuono. Ningeche asefwenyo e practice marwa kama wantiere. Waseromo gi tuoni sana kathago joma tindo kendo nyaka joma dongo. Emomiyo na akwacho ni mondo wabi mondo kawuono wawach mar chondromalacia of the patella. Ma waluongo gi dhowa mar nyapacho ni nyapong' tielo. Koro nyapong' tielo ka en moloso gimwaluongo ni the knee joint. Ma knee joint ka endi wan gi choke madhi mana choke 4 malose. Wan gi patella to kendo wan gi femur kendo wan gi fibula to kendo wan gi tibia. To kendo wan gi leche makonyowa mondo mi walos joint mar nika. To kendo wan gi gik mwaluongo bende ni meniscus ma bende ne iye kanyo. Koro meniscus ko gino muot maringe iye kanyo. Koro mage gik mwadwa ni mondo wawach kawuono. Ma bende picha bende wan tiere godo ka ma bende wabiro explain ne godo maber mondo wane gik mawacho gin kanye e joint ka. Kamano. Watiere kod picha maber ka mokalo, daktari. Kamano. Wuothnwa matin e pichni gi kae to wadonje twak achiel kachiel. Kamano. Koro maa e picha mar chong. Koro ma e nyapong' tielo mwawacho ma gi dho ngere waluongo ni the patella. To wan gi leche ma malo e bamwa karingo piny koringe chogo mana wawacho mokwongo chon waluongo ni the femur, chogo mar bam. Koro leche gi gin leche 4 ma waloso leche ma waluongo ni the quadriceps muscles. Gin leche 4. To kendo wan gi ligaments bende mamako chogo mamalo to gi mapiny ka. Ningecha wacho ni wan gi choke 4 maloso chong. Koro ma waluongo ni the fibula, to ma tibia, to ma patella, to femur nitiere ka. To gimomiyo adwa ni mondo wawach ma zaidi en kama patella ringe ni. Iye ka waluongo the trochlear notch. Trochlear notch ka en kama koro tabu mar patella ni yudore. Emomiyo adwa ni mondo wawache kabisa. Ma koro kama nigi thuolo kani to yudore femur malo ka. En e groove ma koro patella no oringe. Koro wabiro yudo ni to ang'o momiyo bende ka wadwa wacho wach matella, ang'o momiyo nyaka wabende wawach weche mag quadriceps muscles gendi. Nikech leche mag bam gi gin leche 4. Koro gioko koni waluongo ni vastus lateralis. To wan gi diere ka waluongo ni rectus femoris. To kendo gi bathe gi koni wan gi waluongo ni vastus intermedialis.
aeto daktari kizungu ng'eny. Kisungu ng'eny. Kadwa ni mondo gini wawach kawuono mondo ji owinje maler. Okay. Sawa. Ngecha temo manyo gi kaka nyalo wacho gi dholuo to ka nyalo duoko gi dholuo maber. To wan gi ler man gi oko koni man gi tung' oko. Aeto gi moro nitiere diere ka. Aeto moro bende kapoko gi diere kabisa moro nitiere gi ka kendo moro nitiere gi oko koni. Koro gin leche ang'wen. Koro leche gi ka giseringo ka gia malo to gin ema giringo ka gibiro gidonje nyapong tielo ka. Ka gisedonje nyapong tielo ka to nitiere ligament moro bende maridore kowuok e nyapong tielo ka to ringo modhi nyaka omak tielo mapiny kacha. Emomiyo choke gi gin choke ang'wen. Koro choke gi omak gi kendo ka giriwore te. Koro ka nitiere tabu e magi kata gi magi to wabiro bedo gi patella kondro Malaysia. Kamano. Ma en chandruok mathoro mako jomagi daktari kapok wadhi nyime matuta. Chandruogni othago vijende sana. Aeto kendo gibendo chago go jok madongo man gi arthritis mar the knee. Kamano. Koro jomatindo nikech jomatindo timo sports mang'eny. Ibiro winjo ni weekend ochopo wadwa dhi hiking, wadwa dhi wuotho Mount wadhi idho gode, wadwa ni mondo wadhi waidh gode. Koro biro yudo ni samoro sana kendo thago tielo man gi waluongo gi dho ngere ni dominance. Ni tielo mane machako wuoth zaidi. En mano. Ibiro yudo kendo bende ng'eny gi jo sport machalo kaka jok matimo triple jump. Mi chikori te idho wi yiende moko. Yiende ka. Ningeche tielo mabiro chako cha samoro biro keto nguvu sana e tielo no. Koro mano obiro kelo godo tabu zaidi. Kamano. Koro jok matimo gima luongo ni hiking, jok matimo basketball, jok matimo football, jok matimo running. Kondro Malaysia of patella osemiyo gi tabu. Kindi biro yudo ka seche magi idho stairs. Ka idho stairs, obiro winjo rem maringaringa e chung e kati mar chonge kanyo. To kendo kata kotere muka kodok oloro stairs to winja ka rem maringaringa e kati mar joint kanyo. Kamano. Koro mae madwa ni mondo wawach weche gi mondo ng'ita ang'o matimore e joint ka momiyo gini timore kama. Ang'o mosetimore momiyo koro remni obiro kaka obiro magalagala. Kamano. Wantiere ga kod ji mang'eny mabende samoro ok tim sports kata jo mang'eny mabende samoro ogiti ahinya kod okanyalo wacho ni tielo ma dominant kata to pod ginyalo bedo kod chandruogni. Jogi thoro yudo chandruogni ka ng'omo timore kata jogo matiere kod risk thuolo mamalo mabedo kod chandruogni. Samoro ka ng'ato nyalo bedo ni en sports to ochung seche mang'eny. Onyalo bedo ni tich ne ochung seche mang'eny. Mano nyalo bedo ni nyalo yude. Aeto bende nitiere jok ma bende abiro wacho badaye, jok man gi gima longo samoro ni gin gi congenital. Onyuol gi godo to onyuol gi ka gin gi tabu matin. Tiendgi ok oriere maber. Mano nyalo bedo ni ginyalo yudo tabu. Aeto kendo nitiere bende samoro nyalo bedo ni leche gi mag bam. Bende mana wawacho ka leche ang'wen ka. Samoro ok gin balance. Inyalo yudo ni makonchiel otegno to makonchiel yom. Mano bende nyalo miyo ka koro seche ma koro patella cha ringo to ok obiringe maber e trochlea notch kama na wacho cha. Groove kama ne ntiere kama no unjore bende oringe cha. Koro ok obiringo maber. Aeto koro biro miyo gima waluongo ni patellofemoral poor tracking. Manyiso ni seche moringo to chal ka gima koro gari mar reru ringo to wuok oko mar reru en oko. Waluongo ni derailing. Wuok oko kacha. Koro magi te nyalo nyuolo tabu kabisa e joint ka. Wantiere kod picha ka Picha ka ma en tielo dholuo akeri wanyalo wacho ni ragwel. Kaeto ma to wantiere kod tielo man normal. Very good. Ma anidwa ni wapuonjre godo ang'o Dr. Hamisi. Koro gima nadwa ni mondo wapuonjre nikech kaka temo wacho pile ni weight mar dhano ratil mare owinjore bed ni koa e wi to ringo kodhi nyaka e tiendi kabisa. Koromre. Koro king'iyo kaka tielo man normal ni, king'iyo kaka chogo ni oringo maber kodhi piny nyaka tielo piny kendo oringo maber kodhi piny. Koro wan gi gima waluongo ni mondo gino bed normal, wan gi gima waluongo ni Q angle. Q angle tiende ni e tielo mapiny kani kigoro laini koringo nyaka malo kadhi malo. Aeto kendo chaki golo laini makani mondo bito ka gibiro mondo giriwre gi ka. Koro ka Q angle no ka ng'ama dichuo
okadho 15 degrees to koro nyalo yudo ka koro rem nyalo yudore chongi kata nyalo yudo chondromalacia of patella to ka en ng'ama miyo okadho 15 manomole na 15 nyaka 18 ko en 20 kata en 10 to obiro yudo onyalo biro ni koro leche mag chonge ka ok biringo maber koro biro chuno samoro koro patella cha owuok e trochlea notch kama na wacho koro ringo ka enoko koro mano nyalo miyo wayud chondromalacia of the patella nikech gicha koro obiro gwarore aito kendo kinde gima bende nyalo timore seche maka koro manyiso ni koro Q angle mare ni o thin na 15 koro tielo koro obiro ywayo tielo koro bedo ga gwel koro biro miyo kendo patella cha bende ok ring maber to kendo bende koponi chongi ko en 15 kadhi mbele manyiso ni ok en normal kama joma chuo to biro miyo tiendi koro biro yudo gima luongo ni nocturness kamano. Aneno ka koro wantiere kod picha mag chokego kaka chal koro ok ragwel ma koro en chonge matuomore normal to ma chong matuomore koro kata king'iyo ka koro patella ni winjoro bende oringo kodhi malo kama to koro ne ka koro tielo osebedo maragwel koro badala mondo mi oring kodhi malo obiro ringo ka koro wuok oko manyiso ni seche moringo kowuok oko to manyiso ni nyapong tielo cha mondo mi oring maber oringo ka koro gwenyore ka koro enoko to koro chako rego choke man kagi aito kendo koro rego choke man kanyo aito kata choko momako cartilage momako iye kacha mondo mi obed mayom chako sonyore mos emomiyo natemo wacho seche man temo wacho moko nibiro winjo mana ka remno nitiere e katikati mar chongi kanyo en rema mar chonga ibiro winjo remno ka entiere e chongi wayudo kacha nyakwara Mugenjwang ni ji mang'eny mokalo thoro ga bedo kod chandruogegi to samoro king'eyo gimonego be ni timo ang'wa ka uyweyo mana bang' thuolo machuok to ka waduogo to wadhi nyime kod chenro mar penj laktar odiochieng' ma kawuono kik isudi. Your love story awaits this Valentine's na View Travel. Join our exclusive couples Cape Town trip from February 13th to 17th, 2025. Delight in Valentine's picnic, dinner at Land and Sea, a winelands tour, a full-day city tour, a peninsula tour, a cable car ride up Table Mountain, and exploring Bo Cap. All this in a 5-day adventure starting from $1,545 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Yuo yie wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives. The one who seeks finds. And to the one who knocks, the door will be opened. Dial *860*415# to get verse of the day as your skiza tune. Donkori neno. Lweti nyatimo gima wangi nyatimo. Webonjo cham chiembi piyo. Raji bobedo makare. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Hamisi e studio ka wang'iyo rem kata tuo chogo mar chong, wadendo kacha ni nyapong chong. Mabende en chandruok mamako ga ji mang'eny mokalo kendo nyalo mako ng'ata ng'ata. Obed ng'ama ng'ongo, obed ng'at ma pod tin ma ja sports kod weche makamago. Daktari opimonwa kocha jogo mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruogni. Daktari ka ntiere kod chandruok mar chogo mar chong kata rapong chong. Ranyisi mage mibo winjo ni nyaka bedie ni chandruok nitiere ka
kopogore kod rem nikech wacho ni ranyisi mokwongo en ga rem ma ibiro winjo ka biro gi iye gi e chogo. Kopogore kod mano, ang'o kendo manyalo bedo kod chandruok? Ibiro winjo ka seche midolo tiendi, tibiro winjo ka nitiere what we call crepitance. Ibiro winjo ka tielo nigi sauti, omuoch tap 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 tap. Aeto samoro bende ibiro winjo ka samoro winjo ka samoro nyapong tiendi no oringo kowuok oko, idwa ni mondo idwoke. Idwoke mondo oduoge laini. Kokamano tibiro temo kata kitende mondo squat. Idwa ni mondo igwom, tibiro winjo ka rem ng'eny zaidi. Gwom ok nyal gwom. Kendo kata ka temo mondo iwuoth matek, tibiro winjo ka rem medore zaidi. Koro magi biro bedo ni ranyisi ni rem nitiere kanyo. Ma ranyisi maduong' monego bed ni chiko ne iti en rem e chong, kaeto samoro kichung' kata kibet, tiwinjo ka chong gengi muodore go ta. Aeto kendo kiidho stairs, kiwuotho e ngas, kidhi malo kendo kiduogo piny, ibiro winjo kaka rem no chalo. Katikati mar chongi kanyo. To ma en rem, magi gin ranyisi mabiro ka chandruogni osebedo ka marom nade, koso biro chaka bedo matin to kako medo sudo? Ubiro biro nikech wan gi stages 4 ma gino onyalo biro godo. Stage mokwongo inyalo chako winjo rem ni chal ka gima softening cartilage mantiere kacha ka ochako bedo mayom. Ka gisechako bedo mayom tibiro winjo ka rem nitiere iye kanyo. Aeto moro bende nyalo bedo nokuot. Onyalo bedo gi kuot. To stage mar 2 biro ni koro nitiere form ka gima iye kacha chal ka gima loso blisters. Blisters nitiere kacha to poko tuchore. To stage mar 3 tibiro yudo ni ka koro 50% ka koro 50% mar less than 50% mar the patella cha koro biro ka koro se barore. Mano stage 3. To stage 4 to koro more than 50% mar patella kacha gika koro ose guarore kendo se barore. Koro bando biro winjo ka koro rem nitiere zaidi. Masa moro kata wuoth koro biro bedo ni ok nyalre maber. Kata ki ng'ama ne timo sports to koro gani jatugo chaka ok onyal tugo tinde. Chal ka gima tiende cha obedo ni tabu. To stage 1 to pod onyalo timo gik monyalo timo gi stage 2. Kosechako dhi stage 3, kodhi 4 to koro en gi tabu zaidi. Aneno kama tiere kod stages ka daktari, stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Ma chandruok poko bedo ma thoth ahinya. Kamano. Stage 2, daktari machiegni ikonywa ka. Kamano. Koro stage mokwongo ni, ma ema wacho ni ochalo ka gima ginene cartilage ka, omuot kacha, gisebedo mayom. To pok gibarore. Gisebedo abeda mayom. Koro mane stage mokwongo ka. Mano biro winjo ka rem osechako medore tiendi kanyo. To samoro pod ok onyal bedo nang'oa nomuoch. Pod ok omuoch ahinya. Nikech pod obedo gi yom to pok ochako muoch. To stage mar 2 kani koro mantiere koro gi blisters. Ochalo ka gima osechako kuot. Odwa chako barore matindo. Koro stage ni to koro osechako itemo ka ng'ama rieyo chong. Tibiro winjo ka samoro omuoch. To stage mar 3 to biro yudo ka koro ka wan ga 100% to less than 50% mar nyapong'no ose barore. Koro kata koro iyudo kata ka dolo chongi chako bedo matek kendo samoro kata kuot koro nyalo bedo no kuot. Nikech i joint kacha bende wan gi gima waluongo ni synovial fluid mo nitiere iye kacha. To gika kobarore to samoro biro miyo nyapong' tielo cha nyalo miyo kata mana e joint kacha bedo ni koro nyalo bedo gi infection ma yud kuot. Koro stage makani to koro en koro stage more than koro kethore. Ma koro kata wuoth koro nyalo bedo matek zaidi. Kendo ko sebedo matek to koro biro yudo koro kata leche mantiere chongi kagi nyalo chako koro bedo mayom. Kamano. Daktari nyiswa ni seche ma ng'ato guom. Samoro iguom kitwe wuoche, samoro itiyo kod cho ama piny cha iguom. Kanyo bende ka ngiwinjo pogruok moro e chongi nyalo nyiso ni nyapong' tielo osechako bedo kod chandruok. Mana dieri. Nikech kopo ni chogo yom
to koro kendo leche ni bedo tegno tibro goma mi dhi piny kendi michunga to ka leche osebedo mayom ai to kendo kidol tiwinjo ka en gi tatizo iwinjo ka koro chonge kanyo ok ber mano nyalo nyiso ni ranyisi ni nitiere tabu e chonge kanyo. Manyiso wa daktari ni ng'ato nyalo timo self examination. Inyalo winja dendi kaka chal, tiwacho ni nyaka bed ni chandruok nitiere rapong tielo ka koso, rapong kabisa. In fact, daktari mokwongo enino wuon. Nikech in emomiyo seche wakobro mondo mi wayud tuo mathagi, tibiro miwa historia mari. Ibiro nyiso ni gina winjo maka gini rama ge katikati kata winjo ka samoro bende chonga ni owuok e laini atemo mondo mi aduoke. Ai to bende winjo ka samoro kata ka wuotho to leche gi winja ka yom. Koro mano biro nyisowa nitiere tabu kamano. Seche madhi nyime kod chenro ni nyakwara Mugia Jwang, adwa ni mondo michika ne iti ne dendi. Inyalo guom, inyalo chung, inyalo winjane ka ponono ni chongi golo duol moko kata muoch ni tata mano nyiso ni chandruok nitiere. Chandruok ni ong'eny kuom joma mine koso joma chuo daktari. Anyalo wacho ni percentage mare onyalo dhi 50-50. Nikech ibiro yudo kopo ni jo sport nitiere joma chuo to kendo joma mine. Mano inyalo en gima onyalo mako ng'ata. Onyalo mako ng'ata. Kiseneno ranyisi gi, intiere kod chandruok e chungi. Iguom iwinjo ka chandruok nitiere, kichung chandruok nitiere, iwinjo ka chonga nyamuota owuok gi oko kocha. Okang' mokwongo monego bed ni ng'ato time nang'o? Onego bed ni chako rwaye kendi, onego bed ni timo nang'o daktari? Gima duong' mowinjore kuonge timo kopo ni winjo ka nitiere in grem zaidi inyalo kawo kata kopo sechego inyalo kawo simple painkiller to gima duong' mowinjore bed ni tim idhi hospital mondo daktari man glony makare mondo neni. Koro ka daktari oseneni to biro konyo mondo mi watim diagnosis makare. Nikech kaka natemo wacho anatomy mar tielo cha nitiere gik mang'eny e tielo kacha. Wan gi gik maluongo ni meniscus ma bende miyo joint wuotho maber. Wan gi ligament mago bende nyalo bedo no hinyore iye kanyo. Koro ok wanyal conclude ni en macha kapok watimo examination makare mondo wafweny ni to tabu ni en kanyi. Ng'ato osebiro iri Dr. Hamisi mondo mi kikomed kelo chandruok kata kikomed kelo hinyruok. Iwacho ni nyaka tim examination maber. Examination maber en ang'o? Diagnosis itimo nang'o? Koro diagnosis biro chalo kama. Wan gi gima waluongo ni physical examination. Koro physical examination ni ka jatuo biro nitiere gima ibiro ng'iyo gi wang'i kama tineno tielo ni okuot, tielo ni chong ni chal ka gimo bam. Ai to nitiere mo bende wabulungu ni subjective. Ma ibiro kono ng'ani tim dola ni tiendi ni kidolo tiendi ni iwinje nade. Ibiro timo mano. Ai to wan bende mwalungo ni objective. Objective ni ibiro pimo the Q angle mana wawacho cha. Ni to ka goro laini ni koro ingo kokadhe chongo ewi tiele kato Q angle mare ni chalo nade. Ibiro yudo ni Q angle mare ni malo kata ni piny. Koro mano nitiere gimi ibiro fwenyo ni kanyo koro nitiere tabu nyalo miyo lechego. Ai to bende ibiro yudo samoro ni lechegi omich. Nikech isebedo ka in grem zaidi koro samoro koro kitigi tiendi ni kabisa. Koro kipimo kikawo tape measure ipimo godo como inyore ni ibiro yudo ni ka poni en tielo mar kokachich ibiro yudo ni samoro en gi piny gi centimeter 2 to machielo ni gi malo gi centimeter 2. Koro ibiro fwenyo ni leche man kanyo osechako boch. Manyiso ni tielo cha obiro bedo no koro seyudo tabu. Koro kiseyudo magi te to gima inyalo timo inyalo tero jatuo ni mondo odhi otimne MRI kato goye x-ray to MRI mabiro nene maber gi CT scan. Ai to bende nitiere bende minyalo tim miluongo ni arthroscopic. Nitiere kaka inyalo kete mano to koro surgeons ema timo. Inyalo go picha iye kanyo mane kaka chongo go ohinyore. Ebe momiyo wa pichni mwaneno kare. Kamano. Koro ibiro fwenyo niya ka ng'iye taneno ka softening ema pod nitiere kacha. Ka ng'iye taneno ka koro softening to osekadho en gi blisters. Ka ng'iye taneno ka less than 50% mar patella cha ohinyore. To kachaka ng'iye taneno ka koro gicha cha nena 70%. Koro biro konyo e grading mar patella. Chondromalacia of the patella. Apa daktari mondo wakete gidholo mayot wang'iye ne chandruok mar nyapong chong donge nikech wacho ki chondromalacia patella. Okay. Wan gi de maneno chenro ni daktari. Koro ninge mondo wawinje tema ber.
en chandruok mar nyapong chong, nyapong chong. Kendo wabiro fwenyo niya ni to wan e kidieny mane. Wan kidieny mokwongo, kidieny mar ariyo, kidieny mar adek, kidieny mar ang'wen. Kidieny mokwongo ema nowacho ni nitiere kaka gisebedo mayom machielo mar ariyo cha to kuot. To mar adek to koro gisechako barore ma kendo koro gibarore zaidi kendo mar ang'wen koro barore ma koro dwaro man mondo wane kaka koro wakony. Mondo mi owuog e stage 1 nyaka stage 4 manyalo kawo thuolo machal nade to be nitiere gimoro manyalo accelerate kata manyalo chwale mondo mi odhi mapiyo piyo kata manyalo tere mos mondo mi kik oring matek ahinya. Ma biro luwore gi ng'ato ni to ngima ni chalo nade. Samoro ng'ato nyalo bedo ni en gi tuo moro machielo bende dende ka samoro ng'ato nyalo bedo ni en kata gi tuo mar sukari. Samoro ng'ato nyalo bedo ni lechene bende ok otegno. Aeto ng'ato nyalo bedo ni ohinyore to pod en ja sport, en odhi adhiya mbele gi sport ne ka. Koro biro nyalo miyo koro gini wabiro kawe ng'ato ka ng'ato. Wakawe kaka Dr. Hamisi, kaka in Ruth, wabiro kawi kaka in. Ok wanyal generalize go no nyalo kawo ma. To generally koponi en gima nyalo kawo muda, ok en gima biro dichiel. Nikech kaka jotuo wasebedo waneno. Ubiro koni an asebedo ka wan joma idho gode. To kinasetime madhi higni 2 higni 3. Koro manyiso ni problem no nyalo bedo no chakore chon ka koro medo songo. Koro gigi opogore gi ng'ato ka ng'ato. Kamano. To mondo mi ng'ato chak winjo duol, mondo mi ng'ato chak winjo sound no e chonge kata ka chongi go muoch kata muodore. Ma thothne biro ga e level mane? Kwasiki ke stage mar 2 ka tibiro chako winje. Ibiro chako winje kata mane stage mokwongo cha inyalo winje ka leche ni bende moko tight. Nyalo yudo ka leche ma wacho ka moko nyalo bedo ni oridore zaidi. Koro se biro yudo ka seche ma ng'ato temo dolo chonge to leche ka oridore koro biro nyalo kelo muot mar tielo. Kamano. Aeto bende ka ng'ato nyalo bedo ni leche gino bende gin yom. Koro ka gin yom to koro ka giringo tinjo ka chong muodore. Kamano. Chandruoge mag del ng'eny daktari. Mako mulo chong tena na chandruoge mag chonga. Nyapong chonga. Nigi chandruok ka to gin gigo ma bende yudowa. Iwacho weche mag gode maparo. Dala wang'eny gi gode. Emomiyo thothne iluonga ga ni nyagoto nyuongo. Koro thothne idhi malo kendo piny. Ne jogo modak apani lore bende gi kuonde ma ng'ato dak nyalo mi thuolo mamalo mar bedo kod chandruok. Bedo gi chandruok. Kaka jok modak sana jok modak kuonde mantiere moting'ore gi male gode. Biro yudo ka samoro tabu mar chonge gi gin godo zaidi. Kopogore gi jok modak adaka e flat kopogore kod jok modak kano plane. Atiyogo mana kaka ranyisi nyako Ramogi Ajwang'. Daktari wacho kacha ni timo nonro en ga nonro matut mokalo. Emomiyo kik ichak timo thieth kendi in owuon. Dhi ir daktari obro timo ni physical examination. Tiende ni obro ng'iyo ni to chongi chal nade. Kopogore kod mano ok ang'eyo ka nitiere moko mikawi tere lab kata koso kanyo to ma unge. Koro examination kacha kisetimo maka misego picha ka bende nitiere daktari nyalo golo aspirate mantiere joint kacha mo mantiere joint kacha onyalo golo kendo watere lab ngech samoro nyalo yudo ka koro tuo achiel miyo machielo bende chako nyuolore kacha inyalo yudo ka koro chong chose bedo mokut koro mondo mi samoro bende oketie e yath makare mondo mi okony rem kendo kony kata infection bende kik donje joint kanyo. Remo inyalo gol e joint kanyo, inyalo gol remo e dendi kendo bende inyalo tim gimoro ni joint aspirate migolo gik mantiere e joint kacha imitere lab mondo dhi opim. Daktari seche machopo makoro chongno kuot manya pong chongo osekethore modhi mokuot ma infection odonje ma kute mamoko osedonje koso makoro riwore gango. Koro makelo kuotni inflammation ngech seche ka gicha cha osechako barore kaka no osechakore barore stage mokwongo gi stage mar ariyo cha. Koro gino ko barore to kelo gimo luongo ni inflammation e joint kacha. Koro inflammation gicha chako bedo mokuot. Koro kosekuot to manyisore ni koro chonga ni koro ok en normal. Tabu se donje yeka. En gi chandruok. To gima timore ni bacteria to nitiere dendwa ka. Wawuotho godo. Koro bacteria biro yudo thuolo mondo mi oyud media makare monyalo nyuol godo koro zaidi. Koro mane ma koro kelo infection modonje joint zaidi. Ma ena chandruok cha. Mak mana ni koro kagima ong'adnwa go kama. Koro my grade 1 mwa kungo wacho cha. Koro kata kicheko ka
kae kama blister chakore godo kama entiere pod en kama tin to ma kibiro tineno ka koro gino self spread no ka koro seringa kuonde go ringe te kendo kata kicheko kuonde go sechako mudore ochako hinyo kuonde go aito ma koro ineno ka koro omako kama ma kata koro joint makani bose kethore ka bende ineno ka joint makani osechako kethore ahinya to ka to pod en nitiere small point en a point moro matin koro nikech kohinyo ma to kendo chako hinyo the femur makani chogo mar bam maduong' bende koro chako hinyore koro ma nyalo miyo kata ka koro no in ng'at manyalo yudo arthritis mar chong to ma koro biro nyuolo ni arthritis e chongi ka to e chongi ka keta king'iyo ma wan gi tendon ka aito ka bende wan gi ligaments ma miyo chong bedo motegno ma luongo ni anterior cruciate ligament ma miyo chongi kik buckle ka dok chien kendo chako dislocate mbele koro kama go hinyore to leche mantiere kagi bende koro nyalo hinyore ma koro chongi ni nyalo kata dislocate chongi no yes daktari manyiso ni chandruok manyalo biro matin kaka hinyruok mar nyapong chong nyalo nyuolo ni tuoche mopogore kabisa e gimite monyiso waka mate seche ma ichako winje chon ber kiriyori kode mondo mikiko kelni tuoche maluore mulna kanyo dok koro biro yudo ni ka koro seche ma koro iseyudo problem gi patella maricha to e chong kata kana wacho wan gik mang'eny koro gik mang'eny mantiere godo ka hinyruok mare cha nyalo miyo infection donje e joint kacha to koro ka infection odonje e joint kacha biro miyo chong cha kuot to wan gik machalo kaka meniscus mamiyo chong odolore mayom to geno muot ma bende nyalo kuot zaidi ma barre koro ibiro yudo ni ka koro nyapong tielo cha in godo gi tabu to meniscus cha bende osechako chamore kendo barore koro mano biro miyo tindi ni inyore zaidi masa moro ibiro yudo ni ka koro gigi te ohinyore samoro nyalo end up ni koro otimni gimi waluongo ni koro nikech koro arthritis odonjo zaidi manyalo kata timni gimi waluongo ni knee replacement kata nyalo bedo ni ligaments mantiere gi ochot masa moro nyalo bedo ni wan gi first degree tear second degree tear mag meniscus mantiere go kata mana gi tendons bende mantiere kanyo ma gik moko nyalo chote chongeni ka ma koro ibiro yudo kata ka koro ng'ato wuotho to koro samoro wuotho ma ka koro osenyo kechen gi rem gika ochoto ai to leche gi bende koro osechako ridore ma koro nikech koro ok ibi yie ni chongi ni koro nyalo mu koro leche koro ridore ma koro ng'ani kodwa ni koro temo mondo gadgi obiro hinyore kendo seche mowuotho kamano to hip mare bende hinyore onding'e bende hinyore nikech koro ok onyalo wuotho gi balance makare koro biro wuotho ka koro oling'ore koro problem mane nitiere mana e patella mana nyapong chong cha onyuolo problem e hip mare kendo oyudo problem e kore kendo bende nyalo affect kata mano obo mari nikech koro isechako wuotho ka koro iselokori ki konchiel koro kata mano boi mari yweyo koro biro yudo ka koro konchiel diyore to konchiel yawore kamano ageno ni winjo weche gi nyakwara Mugia Jwang kamora mora ma intiere ok ang'eyo ni thieth bende nitiere to thieth chal nade e stage 1 stage 2 nyaka stage 3 to ponono ni thieth nitiere en gima inyalo thiedh machang chuth ka ponono nitiere kod rem e nyapong chongi samoro osedhi mokuot samoro osedhi mokelo chandruoge gi duto te inyalo thiedhe morum chuth koso tinyalo geng'e nang'o bende nitiere kod penjo moro amora mago gi moko mathoth bire kidieny mar adek omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na Bless Bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Royal Mabati Factory Limited. Karinyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan.
ka ichulo 40% kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Ka bende chak higa manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamoro amora ma intie e pacho ka nyaka e dhot. Ywanwa tol e 0722-638-83 kata inyalo timo oda mari kokalo e mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Sir nyathina chal ni wiyi osewil. Raj nyathina, ing'eyo ni in biro chuni ni mondo imiwa ranyisi kae ni nyalo bedo dichuo maber. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Akoro mga jogo matwak mar rameny piny. Chik by I, Adams Olo, having been appointed as a member of the Independent Electoral and Boundaries Commission Selection Panel, do solemnly swear. Wuodh chuogo IEBC koro chakore bang' jokanyo mag aput machuogo duolno chamo muma. Bende wuodhno biro bedo mayom. So wanasema ati I'm incompetent, hii mtu hakuna kitu anaelewa. Sasa kama serikali ni wizi tupu, sasa what is there to defend? Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka gi jotelo mamoko ramo tiyo kanyakla gi lek mar golo William Ruto e telo. Mvua ilinyesha kaleta mafuriko kutoka kwa barabara. Koth mapek ma osechwe kuom ndalo ariyo e boma ma Nairobi orocho ngima mar moko kuom jodak ahinya to e kar dak ma Mukuru kwa Njenga. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Hamisi e studio, olony mokalo e wechegi emomiyo wahero ga kele e chenro ni. Intiere kod penjo moro amora. Josinta machiegni e penj laktar. Josinta, hello? Josinta? Okayud Josinta, akwayo ni mondo mi Josinta wachak wayud kendo. Daktari, wadwa ni mondo mwang'eyo ane weche mag thieth, daktari. Thieth nitiere, stage ka stage, thieth chal nade. Thieth nitiere. To thieth mantiere. Ayudo Jacinta kendo, yena kawe. Jacinta, hello, penj laktar. Jacinta? Daktari, wang'e ni weche mag thieth. Jacinta biro to lalna. Koro laini mar thieth, wan gi mapod wabiro luongo ni conservative management to gi surgical management. Koro surgical management timo gi surgeons. To wan wabiro timo conservative management. Physiotherapy ma bende waluongo ni ruecho. E thieth mokwongo ma important e thiedho tuoni kwa fwenye e samo chakore makare. Koro nitiere exercises mowinjore bende watimo to gi procedures mowinjore bende. Kwa jatuo osebiro mwasefwenyo ni wan gi problem, wasetimo na x-rays, wasetimo arthroscopic gi kaka te osetimne. Koro wan gi machines ma wanyalo tiyo godo. Machine mokwongo ma wan godo waluongo ni ultrasound. Ultrasound ni en inyalo yena kaw simu daktari. Okay. Hello, penj laktar? Hello? Machiegni? Wadhi nyime gi thieth.
atimo moskomano. Is okay. Koro wan gi mashinde mwatiyo godo manyalo keto liet mondo donje e joint. Nengeche samoro e stage mokwongo ni pod okodwa ni mondo joint ni waroche gi movement sana. Koro wan gi machines mwanyalo tiyo godo e kweyo rem. Machine man gi liet to kendo machine man gi ng'ich. Ma bende samoro kata mag ng'ich wanyalo tiyo kata gi ice. To kendo bende wanyalo tiyo gi heat therapy bende. Aito bende wan gi machine mamoro bende waluongo ni ultrasound. Manyalo keto liet donje e joint, liet mayom. Manyalo miyo inyruok manentiere e choke ka okonyo mondo remo ringe iye kacha maber, mondo ter madini makare, mondo changruok otimre. Kwasetimo mano to bende wabiro bedo kode gi rwecho, nikech inako ni samoro nyalo yudo ni leche orumo gi gath margi. Inyalo yudo ka koro ginyuore. Koro wanyalo timo. Daktari nyalo yiena kaw simu. Atemia kaw simu Masi mana kiyiena. Masi, hello, penj laktar. Hello, Ruth. Machiegni Masi. Mama sika kamera. Machiegni. Adwa penjo ni ya. Na yudo ga accident gi pikipiki. Koro chonga marai. Nitie kamoro kamonya matika ilano. Koro kiki wani. So ochal gi mojo ni to kiwuotho. Sana gokinyi gi godhiambo tiwinjo komuoch. Koro atani mado kidano. Masi penjo ni ma nyalo bedo shida ma wuoye chandruok mar nyapong tielo. To kaporo ni en chandruok ni en ang'o monego bed ni Masi timo? Masi noyudo accident mar apiko. To kana yudo accident mar apiko samoro nyalo bedo ni nogo chonge piny. To samoro kigo chonge piny samoro nyalo miyo, nikech nawacho ni accident bende nyalo bedo part manyalo miyo nyapong tielo cha inyore. Koro odwa ni mondo wang'e ni seche moidho stairs nyalo bedo winjo korem, to kowuotho nyalo bedo winjo rem. To nengeche bende leche bende nitiere ka mang'eny mantiere ma samoro nyalo bedo inyore manyalo miyo remo no bedo ni nyalo bedo nitiere. Koro gima duong' monyalo timo ni to kwongo dhi ane mondo odhi otimne ne physical examination. Cheka ne chonge no. Samoro nyalo bedo ni en ni leche moinyore, kata nyalo bedo ni samoro nyalo bedo kata ni wan gi gima waluongo ni tendinitis. Tendinitis no matiende ni tendons mantiere ka, leche mantiere ka okuot. Koro samoro bende nyalo miyo ka koro osongo tielo to tielo chokring maber nyalo miyo muoch timore kanyo. Koro gima duong' dwani mondo make kanyo kiki wili kami make godo no akaw ye simb Grace. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Penjo ne. Ni tienda makura sisi kwani. Osebet gi shida. To gino se affect ba kata kan right na direct baada nyaka yana. Koro wuoto okanyal go kata to karie to go ruat okanyal kulore kata kadiecho. Kendo okanyal ringo, an kata ringo ma ji ringo ni okaringo. Ora penjo ni mano bende achiel kuom gik ma owacho go, oso ere kaka onyalo konya kanyo. Iwacho ni kon mane mami? An Homa Bay. In Homa Bay. Watiek kod japiko. Japiko. Koro japiko cha nyalo bedo ni leche ka oridore, aito nyalo bedo ni gihinyore. Koro ma pod ok nyalo wacho ni en chondromalacia kata mana inyruok mana mar patella moa discuss mokwongo cha. Nyaka wakwong wadwa nikech en oyudo accident. Nyaka wakon to accident kano ohinyore, ang'o mano timore e chonge kanyo. Koko wanyalo fwenyo. Aito bende mondo wafweny, wabiro neno ni wanyalo ore picha mondo gono ne mondo one kaka chalo. Kamano. Erokamano. Koro Grace, kwa dugo ir Grace. Homa Bay. To kapok wadhi ir Grace, daktari ka seche midoko Grace, wantiere kod case ma no wacho kachari thothne owinjo ka gini muoch gokinyi kachiel kod godhiambo. Ok ang'eyo gimomiyo seche go ema gini timore, wadhi ir Grace mantiere Homa Bay koka waduog koni. Grace ni ok ang'e ni en jaigadi. Kaw sim Samuel koka wadog ir Grace kiyiena. Okay then. Samuel, hello, penj laktar. Hello, Ruth. Machiegni Samuel. Rio nadi. Ario maber mitain. An gi tuo moro mar chonga kaka daktari wacho ni. An kalung'ora kata kakulo kadhi e chonga muoch. Chonga makora cham kende. Awinjo wako gone tax kata muoch kaka daktari wacho no.
Koro akia mane tuo no nikech koro en koro higni ariyo. En higni ariyo. Ije higni adi Samuel? Sani aja 37 years. 37. In ja sport ichapni ga mang'eny koso? Ano kaja mana ja jua kana tire tiji bab jua kani tuo kaja sport an. Erokamano ahinya. Wadhir Grace kata waduogir Samuel. Okay. Koro Grace ka wanyalo ng'eyo ike, samoro nyalo kako pime ni ok onya ringo, samoro nyalo bedo ni onyalo bedo ni en arthritis machakore mantiere joint kanyo. Aito bende no watemo wacho ni chondromalacia kata mana inyruok mar patella cha, mar nyapong tielo cha, en beno nyalo nyuolo arthritis e joint kacha. Nikech kaka nwatemo ng'iyo en gima nyuolore kaka neno kaka onyuolore to medore kodonjo e chong kanyo. Koro en problem mochakore katin to chako nyuolo gimoro e joint kacha. Koro nyalo bedo ni en gi patella problem lakini onyuolo timbe mantiere bende e joint kanyo. Koro gima duong' mowinjore bende otim, onyalo dhi e hospital mondo dhi otimne examination mondo cheke mondo goye picha mondo afwenye kaka chalo. Aito bwana Samuel en jajua kali to makna kar Samuel kanya kawie simu mogik. Kae ti duok na gi kanyakla nikech adwa ni wamulo weche mag thieth matin. Hello, penj laktar? Hello, Nyajimo. Machiegni penj laktar. An Lucy Kadandora. Machiegni Lucy? To an gi rem e chonga ma Nyajimo chok adhiyo. To atiyo tich mar safari, I travel every weekly. Koro ka bede ni san. Awinjo malit sama adwa ni kabet to samoro bet ariye, samoro bet abet kamoro yere to koro awinjo ga matek kabisa. To gini osedhi koda gimoro sani koro mana higa achiel gi bathe. Koro kaka daktari wacho ni ka ng'ato buom to winjo lit, ka ng'ato wuotho to winjo ka gima muoch. Gigo te ni koda to an kata mana chonawe be chon Nyajimo winjo matek. Koro ka daktari nyalo konya to konya. Erokamano. Daktari dhi konyi. An gik ma jo winjowa upenjo go te. Gichalre te. Koro gima nyalo temo wacho ni gigi gin gik ma inyalo kony mondo mi quality mar ngima gi obed kare. Nikech ka ng'ato wacho ni ok onyal ringo, ok onyal dhi e choo maber, kodhi e gari to winjo ka tiende no nigi problem. Koro gima wanyalo timo ni gidhi ane mondo hospital machiegni kodgi mondo otimnegi ane examination makare. Ka en chondromalacia wabiro fwenyo ni mar patella cha wabiro fwenyo ni en, to ka en arthritis modonjo e joint kanyo wabiro fwenyo, to ka en kata nyalo bedo ni en gi meniscus problem mago bende wabiro fwenyo ka gidhi hospital mondo check gi makare kamano. Koro gima nyaka gitim nyaka giyud thuolo mondo gidhi hospital mondo check gi mondo koko nyalo yudo diagnosis makare. Nikech joint kanyo en gi gik mang'eny. To gima fwenye chenro ni daktari ni ji mang'eny tere kod chandruogni. Ji mang'eny mar chongni. Kata mana hospital kama wantiere en tuo mwanene zaidi kamano. En tuo mwanene zaidi. To en mani samoro jotuo biro kodeko ka gintiere samoro stage 3 ka gidhi e 4 kamano. Daktari mori nyalo pimonwa kapo nono ni daher mondo mwagol twagni e studio ka nikech sao maya wang'a oganda bende dwani mondo mi owuok kodi, samoro ng'ato dwani mondo mi ikonye itai no nyalo luwo kanye mondo mi oyud thieth kaka oganda wa mantiere Homa Bay ng'ato samoro ntiere kamoro to kogo simu inyalo yudi nang'o mondo mi twagni wagol e studio watere oko. Okay. Akan dine wena thuolo mondo thieth ka wache gimoro man matin. Kamano. Koro gima abiro wacho ni samoro ka in gi tuo mar chongi, samoro johero dhi orako. Ne gidwa timo orako mang'eny. Samoro ka gidhi orako go to samoro joint inyore zaidi. To nitiere ma orako inyalo puonj gi daktari ma joint ok ringa ahinya. Koro mano wabiro timo kamano. Koro mondo wapuonj gi mondo ane kaka mano nyalo timore. Koro kuma yudora anana private practitioner antiere Professor Nelson Awori mayudore Upper Hill area around Nairobi Hospital kanyo. Wantiere 3rd floor B6. Namba mar simu en 0724 54 68 77. Inyalo nono namba idhi kode ng'wech 0724 54 68 77. Kama. Erokamano nya daktari.
Mano Dr. Hamisi en laktar molony e weche mag choke kachiel kod leche, weche mag thieth, wadendo kata ni physiotherapy. Ageno ni mako nambano, ageno ni ndiko nambano. Thuolo samoro tami kata otame ma doler godo matut to gone simu. Beda thuolo mondo mi gochne kendo mondo mi wuo kode obro mi konyruok. Ne daktari marwa erokamano mathoth amor. Ne jogo picha marwa kamotingo Ernesto erokamano ahinya, ne director na erokamano ahinya Lindsay. Producer na Papecho Koth Nyameja erokamano mathoth. Ne in jahera mar chenro ni kamora mora ma intiere. Daktari wacho kacha ni ine laktar mar ngimani mokwongo, chik iti ne dendi. Koyude chon tinyalo thiedhe kapok okelo tuoche maluore. Ani longani Ruth Otieno, oriti masani. Erokamano.